because Owino, ka wawinjo wach Mheshimiwa Anthony maber en kaluwore kod wach ma oketi mar pogruok teko ma omi thuok sirikal adek kod kaka jatend piny osebedo kawuoyo. Wanyalo wacho apani kata ni winjo ka jatend piny wacho ni uparo ni pala nomiya go nono. Mano wach ma samoro ji nochako penjore go dipo ni jatend piny nitie kaka dwa chako saro bede sirikal mamoko gi pande ni. Yes, ayie ni nitie separation of powers. Yes. Legislation nigi role, executive nigi role, judiciary be nigi role. But every time ka gimoro timre, kaka sani iwinjo ka Mheshimiwa wacho ni gikalo housing levy, gikalo fuel levy, gikalo finance bill. Josebet ka wacho ni cost of living ni malo. Sama cost of living ni malo, ngano mabedo blamed. And president ema bedo blamed, which is the head of executive kendo ene president, kendo ene momiye powers. So as much as jogi are independent, but ingeni government matiyo has its manifesto. Gimwanyalo mana wacho en ni government nyaka luw chik kodwa timo gimotimo. And reason momiyo nango ka seche moko ng'ama dwa bedo president temo kabisa mondo bed gi members of parliament mang'eny ma chike mang'eny iloso i parliament. Kata mana kidwa loko chik en mana bunge moluoch giri nitiere. To gimomiyo nango ka ng'ata madwa bedo president temo mondo bed gi parliament majority. And because ka en gi majority e parliament to nyalo yudo his way kopo ni joma are in the opposition want to stop his way. For example, president nigi manifesto mare. No wacho no bro timo affordable housing. No wacho weche mag agriculture and so on and so forth. Tibro nwango ni sometimes joma ni opposition nyalo devise a method kata na through parliament kanyo kagi ng'eny moloyo sirikal to block any wachen democracy kagi dhi magidagi kalo chik gine magi ng'eny asto bang'e gibro wacho ni riambo seche te itimri nadi iriambo nokitimo gigo. And mane omi nwang'o ka president nyaka tem matek mondo bed gi majority. Inyalo paro higa 2007 kane nitie election manokelo post election violence cha ni neno ka jok makoro ni longo no opposition jo ODM against jo PNU inwango ka jo opposition ne nigi ji mang'eny e bunge moloyo sirikal. Ineno ka sirikal otemo kabisa magi kao party mar jo opposition mar Kalonzo Musyoka magi losogo coalition, Kibaki losogo coalition mondo obedi gi majority moloyo the opposition. So what happens and the moment ma the state the president sitting president party mare nigi majority moloyo opposition, there are so many things monyalo timo on his way. To mano is democratic, mano is allowed, no nyalo timo such things ka parliament okalo like koro watch gini yuak but oknegin majority jo kanologi gi kura kendo president ochako dhi mochako tiyo nyaka gi some of their members mabe ochako dhi ogo kura ne government on the side mar ruling party. So inwango ni interest mare the moment magisekalo gi i parliament gisekalo housing levy, gisekalo fuel levy, gisekalo finance bill, ok ginyalo wacho ni president tiyogi gi ligangla. Gima nyalo timore marach en ni kopo ni for example doho odagi chik, doho kalo ni gima kama sirikal ok nyal timo to sirikal odhi otimo, then mano bro bedo marach because gima sirikal nyaka tim en ni kopo ni there is a court order matamo gitimo gimoro to they either stay that order or the case bedo hard to the end of it mondo room. So gima wacho en ni as far as I'm concerned, yes, nika the majority in parliament supports maybe interest mar government kata kokudwar maokalo kaka finance bill, fuel levy, kata housing levy, then okinyalo wacho ni president tiyogi agoko. Okay. And also president bende nigi right mar go koko as a human being
Onya go koko to gimonya timo be seche moko onge because kata ko go koko to judiciary odagi ang'o timango itemo wacho ni gima jatend piny wacho ni ma en gima singo mana miyo jokenya kinde ma campaign ni manifesto mara wach mar ot ni udwa ni jopiny udwa ni mondo atime koso kik watime adhi time nikech wacho ni mondo atime ma en go koko onge gima nyalo timo kopo ni doho dagi ka doho tame I can assure you ka doho tame mano mineno ka Oluoch is concerned ni president odhi wuoyo gi chief justice so joma ni opposition kaka Oluoch ma prepare mondo gikaw sirkal higni mabiro kaka gidwaro mondo gikaw sirkal 2027 nyaka gibe giti matek mondo gik ma president ochikogo otem mondo kik otimgi mondo gisaduto giwacho ni president ni oriambo sechete otimre nadi oriambo miyo gi some impetus omiyo sama gineno ka president owuoyo gi chief justice nyaka gibed worried wach gipuro penjore niya ang dibed ni president ni o convince this chief justice behind the doors momiyo koro kar mondo doho otamre gik ma ji otere court because ing'e ni gin arguable and maybe Oluoch feel as a lawyer maybe o feel ni the facts magi present before parliament onge kaka sirkal nyalo win in court omiyo ka gineno ka mano timore but judges okofuo wan gi experiences wan gi inyalo paro ndalo mano tim vetting of judges ndalo gishero ineno ka judges mang'eny ma very senior ma respected bosire gini lost their cases so I'm sure ni kata mna judges kama gibeti ging'eyo ni they must rule in accordance to the rule of law because ing'e ni permanent governments are not permanent so koponi maybe i rule outside the law to some few years to come kata mana president sani president nyalo mana tiyo for maximum of 10 years president ok nyal tiyo more than 10 years Kibaki nchotieko Uhuru nchotieko Ruto be kata odhi mana second term obro tieko an ng'at moro bro biro so joma ni a government gin joma will always try to be very careful mondo gi make sure ni gi protect their future so that king okinya wacho ni I was given instructions ngama no mi instructions onge so the fear Oluoch nigo is okay but so far as I'm concerned up to now pokaneno kama sirkal tiyogi pala wakili